Kor gwenge gi Roda Odhiambo. Seneta ma Siaya James Orengo koro wacho ni omenda mabende ne oket tenge mar gero kuonde timo ohala e counties mopogore opogore e pacho kae en mano mabende ok dhi timo tich monego bed ni otimo. Seneta Orengo ne loso e nyim komiti mar od bura mamalo mabende ochung'ne weche mag omenda e pacho kae, ka bende okwedo mokalo okang' mar keto omenda tenge mar gero kuonde timo ohala e counties mopogore opogore. Mae en gino mabende ne ok odhi makare kod seneta gavana ma, mano gavana ma Siaya James Orengo. Mos ahinya, gavana ma Siaya James Orengo ema bende okwedo mokalo omenda ma bende idwaro ni mondo oket tenge ne gero kuonde timo ohala e counties mopogore opogore. Ka seneta ma Siaya James Oburu Odinga to orwako omenda ma bende oket tenge ne gero kuonde timo ohala e counties mopogore opogore, ka bende owacho ni en mano ma bende biro kelo dongruok e counties go ma bende nitiere kaluo kanyakla kod counties duto te e pacho kae. Mane mabende okelowa e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak.